kabisa kwa wacho ni wasiemo wang sirikal mamalo nikech omulo nitie sirikal mamalo moga nitiere odun bura mar ODM madute winjruok moko nyalo bet moko ndiki nitiere moko mabende ondiki to kopogore gi mano sirikal mamalo kende ma pod ok otimo maber ma counties otimo maber. George Bati kiyie na to mano penjo monego mulo junior emonego duoki to ningeche ichaki kao sirikal ne ginyalo tiyo to koro tich obagogi. An aparo ni devolved units duto ma ODM nie gi governors dhi maber. King'iyo Mombasa kama wane gi governor Abdul Sarif Nasir, Mombasa County uchumi mare dhi maber kendo pok wawinjo gima dhi marach. Kibiro Homa Bay kama Mikael Gladys Wanga tayo kaka governor marwa mwahero mamiyo kanyo wadhi maber kabisa kendo mano be manyo mineno ka jo ODM kum tich ne maberno nyocha kongese momile mo mar bedo national chairperson mar ODM mabro dhi tayo yiro mar grassroots manyi neno koro nitie koke bondono to gi weche mamoko kata kidhi Kisumu nyongo tiyo maber in general na wachi ni sirkande counties kunde ma ODM no dhi gi governors gi women reps gi senators kod MCS poka winjo ywak moro mantiere to kata ka nitie to gin very minimal. Okay omulo mana sirkal mamalo momulo gi ni tayo ne matabu thothe saidi. Okay un be mineno kata ka koro jo university ogomo sani tijo